Nyokora mo jonga yawre kinu machino kiny makawono chenro en mara rupiny ka wachako kaya kod chal mar piny Kenya. Weche thoth ahinya mora biro kwarango kawuono nyaka rom sadek mar okinyi makawono kato bang'e ang'o ayud thuolo mar winjo pachi bende in janeno mar Ramogi TV chenro ni mar rupiny kamoro amora ma intiere adhi bedo kaya kata iye twak. Okinyi ni nyinga Cleophas Oloja Kisumu Kanyakwar mukeo nyaka sango to leno makamaka na twak ni iyudo achiel kachiel kokalo e mbui duto te mag Ramogi TV. E mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube kachiel koda ka Ramogi TV KE mane mbui mar X kata Twitter ka wan bende e mbui mar Citizen Digital achiel kachiel kamoro amora ma intiere kapo nono ni TV mari kelo mchanganyiko kata no kochalo mchele kik ithal TV wan mana gik moko matindo ma midusa mago medo loso kamoro amora ma intiere mar mondo mi yud chenro ne makare. Okinyi makawuono ka kod wela dek marango godo chal mar piny Kenya adamiyo gi thuolo mar mondo mi gimoswa okinyi makawuono gikonwa ni ginto gichio nade kama gintiere to piny Kenya chal nade korka kori mokwongo ang' mi thuolo mar mondo gimoswa achiel kachiel antiere ka koda okil kama loka Ochieng Gor mabiro wan go district okinyi makawuono oyawre wakili kendo machiegni rupiny kawuono oyawre nyoke osango koro magajwang' amor mar bedo kodu kawuono nyinga kaka usenjo en Gor ajakoredo an bende ke obondo ke ogirael kamano amor mar bedo ka piny otwe leso gik mo yo wach ng'eny wado discuss kisano erokamano ahinya kendo machiegni e chenro ni mar rupiny okinyi ni makawuono kama chalo nyaka mojan ka kod MCA ma Kariobangi North ma bende osebedo go district akine mokalo kendo sani en kodwa ka chenro mar rupiny an ka kod Mheshimiwa Joel Munuve oyawre kendo machiegni. Erokamano adwa moso nyikwa Ramogi ni sawa an iluonga Joel Munuve an mkamba achiel e Nairobi ka maloso dhulu to kawuono an kae mondo watwak matin. Erokamano ahinya mano obedo na okinyi makawuono adarango kaka chal mar piny Kenya ringo nyakora Ramogi jwang' kawuono sigana wadano wachak godo ok watime waonge kode kar ka obedo achiel kuom twak mabende obedo e kor ute fwambo opogore opogore ahinya odiochieng'no manyoro kama ne jalup jatend piny Kenya ne oduoko jatende machon mano William Ruto kotenore kod gigo mano wacho ka nitiere limbe mare masawa mar piny Kenya nyaka sani gigi duto chung kama chal nade gik ma Gachagua nowacho gin gik moko nyalo wacho ni gin gik moko mayot kaka wakili osechako abi mana ire piny motwe leso nyaka gigo mane Gachagua wacho odiochieng'no manyoro. Gazet mar The Standard kod Daily Nation oloso kotenore kod gigo ma Gachagua ne lero kaka jatend piny Kenya osebedo kata ka operate weche ma Gachagua wacho moko ntiere kod pek monego beni rango kata Kenya kende kaka Kenya tudore kod pinje maoko ahinya piny ma Sudan ma bende ne oluogo kanyo kaka achiel kuom pinyno ma ponono jatend piny Kenya tiyo kod kweth mobalo kod tend pinyno. Achako kod wakili Gor. Erokamano ahinya nyoro ka nwawinjo gik ma jalup ker machon migosi Gachagua nowacho ne gin gik mapek kaka isewacho owacho ahinya kaka kerwa masani migosi William Ruto tudore pinje maoko e yore mag ohala iwacho ni otimo ohala kod jomileno ni jolwenja piny miluongo ni rebels kwaneno man Congo lweny matimore Congo jo Sudan South Sudan moko ben waneno Kenya ka owacho nyaka ni minister moro ma ya Kosovo kocha gitimo godo ohala koro owacho ni ker chal ka gima timo ohande mag kibinafsi miluongo ni commercial interest to time gi jopiny Kenya koro ka gima owacho no loko jo Kenya ATM kami gole pesa matin ochako wacho kaka ka ker kanyo nitie jogo kata ng'atno ma jatend media miluongo ni Tumbi ene mochiko ministers te owacho ni embe notem chike mano dagi wach machal kamano king'iyo weche mawuok e dho jalup ker machon to nyisi ni magik mane ong'eyo to nolingo aling'a diere mane poden e tich to ing'eno luongorega ni truthful man ng'at ma wacho adiera to kiduogi fwenyo bang'e to no olingi adiera gi nyaka sani kore konyisowa tiende ni samoro nyalo bedo ni embe nen part of it to wacho nitie kane giwuoyo gi ker noyie miye pesa moko matin bilion 2 ni mondo wuogi koro wacho ni pod nitie gik mang'eny mobiro wacho lakini kata kamano kik pacho wuog ni mag seche mag siasa ginyalo bedo adiera bende ok ginyalo bedo adiera koro osenyisa ni koponi gik mowacho gi gin adier to mondo chom ka okwach kich mondo tim nonro mondo
kore kwa yud ler mar gini kaka owinjore but sani ng'eni wacho ni kichwanyri gi ng'ato nya wacho gik moko mana kata onge kuomi koro obiro be gi ich wang' obiro gi owinjo obedo ka gima jogi no obetray koro o get back koro gik mowacho go nyaka wakawgi moko nyalo bedo mapek samoro be ginyalo bedo yembe piny but all the same no wacho gi koro mano gima wabiro winjo kopo ni joge raker biro duokore kata rakore kode wechegi iwacho ni sani kiwacho tiduoki mana kanyo sani onge deko piny digital onge deko iwacho ni iwache to ng'ato dhi mana kodi mana kama nitiere kode kar kae achiel kachiel mheshimiwa Mnuve ochal nade kineno gazet ma kawuono kaka piny Kenya en weche ma Gachagua nowacho Daily Nation ndeke kanyo ni Gachagwa's fight back kaka machielo wach ni en bombshell manowuok kuom Gachagua odiochieng'no manyoro situation ma Kenya kawuono ok ber nikech ka isomo gazet to gima deputy president nyalo golo e dhoge wach ni president ma Kenya ka timo ohala gi rebels giuso dhahabu kikawo dhahabu kocha ginego ji kocha as gikele kae mago it's not light things to Kenya nyaka wabed gi interest mar neno looking into this thing wang'iye maber nikech kata wach mar citizen ati e-citizen ka wachulo pesa kidonjo e-citizen kama ichul pesa matin pesa moro dhi State House wach mar Fuliza weche ng'eny ma bwana ni nowacho nyoro to nomako dhoga to ka Kenya no dobedo en Europe kata America kawuono then institutions man investigations kawuono ne gibedo very busy mondo gifweny to gi investigate ing'e ka bwana ni nowacho adier kose noko wacho adier nikech some of these things nyalo hinyowa kaka Kenya internationally to be nyalo hinyowa e Kenya ka locally nikech ka bwana ni nyalo wacho ni force ng'ato donj ka kose donjo kae gibedo State House o giwach mar Kenya giwacho wach mar ohala margi as bwana ni country ma Kenya ka mano taxpayers money make from airport tere State House kendo gole State House nyaka airport kendo to ohala ni benefit mana president gi bwana no then mano wach matek kabisa mar ariyo wach mar rebels mar Congo jogi gisebedo ka ginego ji e Congo gisebedo ka gi unsettle ji e homes margi gisebedo ka gitimo gik malich to koro ka kir mar Kenya ka en gi uruma gi jogi nyaka gibed pin gibed apeda piny gi mondo gipango ohala then that is very disappointing to an adawa wacho ni kaka viongozi mar Kenya kata institutions mar investigation onego wakaw gini gi pek moro mondo wafweny maber mondo watemo investigation maber ni gigi en adiera kose bwana ni riamba to ko riambo then en be institutions mar security kata law onego otake its course nikech okonego iluong press conference alafu warned Kenyans ni ing'eyo president timo mai gi timo macha otimo macha mano rach kabisa mar adek it is very disappointing ni ati president nyalo manyo mbulu e Kenya ka kose manyo mbulu se yudo koro en State House koro wach mar Kenya okodwa kendo en opanga wach mar interest mare gi joge ing'eyo any leader interest mar leader number 1 onego obed interest mar jopiny winjo maber jopiny gik jopiny dhi maber
lakini koro situation mar Gachagua no paint nyoro en mana ni ker mar Kenya ka en no beda State House mondo ochan gike to mano rach kabisa kamano weche thoth ahinya monego beni warango karka gik mag Gachagua bende ne wacho ang'eni wan gi sigana monego beni wawinjo achiel kachiel mano mara moloswa kanyo kod nyawadwa Lydia Okeyo chieng' Jumapil mano kotenore kod monj mano time kanisa mano mar PCA Kasarani wadano wawinje kato bang'e wendo na machielo osedonjo kar kanga miyo thuolo mar mondo mi okona mawiye gik moneno kanyo motimore e gazet ahinya bende gik ma wamedo nono kar ka achiel kachiel magi weche mamoko mabende omipe kawuono nyaka Ramogi Jwang odiochieng' ni ma kawuono mabedo kae ka waluwe achiel kachiel ka wantiere kodi kar kae wadano winja ne sigana ni ka otenore kod monj mane Gachagua jalup jatend piny machon ne omonji kachiel kod akalange mane gintiyo kanisa moro mar PCA e kaunti mano ma Nairobi kar chuny bura ma Kasarani kato bang'e ang'odo wuodhi nyime kotwak kama wantiere kar kae. Ne en chieng' lamo e kanisa mar PCA Kasarani e kaunti ma Nairobi. Kanisa noneni kod welo mano otelnegi gi jalup jatend piny machon na Rigathi Gachagua mano ochopo sirogi e solro mar gero kanisa no. Chenro mar lamo kata kamano no obedo kod ng'ikruok kuom kinde moko. Bang' rawere moko tucho kendo muomo gi thuon modonjo kendo monjo kanisa no. Rawere go nenore ka bayo kite ka jorit Gachagua temo gayo gi kama moko e komus dola marakore kodgi. Kweth maduong' no wuok e kanisa no giludhe kendo lawgi kakata kamano ne giweyo kethruok moko chien bang' kane gito nyamburko mar Gachagua gi kite. Tabia mbaya na hatujawahi iona kwamba watu wakitaka kustorm kanisa ndani wakiwa na nia mbaya. Bang' tulo makamano lamo ne odugo dhi nyime kendo Gachagua kod jotelo manotene noyudo thuolo mar chogo timno. Gachagua tudo monjno gi sirikal ka okwora were mondo mi kik yie ti kod gima rach ahinya to kelo pogruok kod lweny e alwora mar God Kenya. Tumeona a concerted effort to curtail our freedom to move around the country and to associate with those who are like-minded. And I have been very, very, very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back. Because mpango ya rais ni atumie hii vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigana na hao, atuchekelee Wakikuyu wanapigana. Mimi nakuomba rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako. Kwa nini kama sisi we are nothing? We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si wachana na sisi tu tukae. Lakini tunashangaa kwa nini? Kwa sababu wewe umetembea hapa kwetu mlimani, hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Ona walipe, bora walipe, si ndio? The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee mahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. Giseo jatend piny kuom yule tich kendo rem chopo singo manomiyo oganda jo Kenya kata mana bang' bedo ya pisa kuom higni adek ka koro gisingo duoke pacho yiero mabiro. Iko barabara ameunda kweli. Kila rais ako na legacy yake. We want to challenge William Ruto. This is your third year in power. Wewe unafanya nini? Kazi yako ni kuenda launch bed sitters. Sasa rais mzima ati unaenda launch bed sitter, unapiga picha na mtoto kwa nyumba. Gachagua osingo keto lela dun bura mare dwe mar abich gani ka bende osingo go dhoge pinye twak mare gi jofwambo kiny chieng' wuok tich. Na chama yetu iko tayari mwezi ya 5. Sawa sawa? Mnangoja chama yetu? Si mumehama kwa UDA? Enadier waliama kwa UDA. Jok mane siro sirkal gi chenro gi duto. Affordable housing mane gone piny ahinya sani ero iwache ni en bed sitters ema bedo launch kone mopogore Newton ogada machiegni ahinya chenro mar piny okinyi ma kawuono wachako wadhi nyime kod twak ahinya bang' winjo sigana ma okel kar kanyo en gin monj mag siasa kosineno gi yo machalna to pek mane ma jopiny onego bed ni kawo godo gik masani timore Kenya masani. Erokamano Cleopas. Gik matimore maneno mane timore kanisa gin gik ma
wasekawo gik moko ariyo waketo kumoro achiel. Ichal ng'ama okawo mafuta to okiko gi pi, ok ginyal winjore. Siasa gi kanisa gin gik moko ariyo mopogore. But achayo jotelo mag kanisni moseyiene josiasa mondo odhi e kanisni mondo go siasa gi. Ing'eni kiparo chien kaendi jensi nobiro mowacho ni onge ni leader madhi go arambe e kanisa kata madhi kidhi tilemo tia, but pok otieko higa achiel nyaka ne gini timre. To churches go osechako rwako josiasa kendo gimiyogi pulpit mondo gigoye siasa. Koro namba achiel ma nyalo bedo kum ma Nyasaye mochiwo ne jogi ni kanisa ok en kama igoye siasa, bende konego rwak josiasa mondo ochung e pulpit. Pulpit nobedo designed in a way ni en kama holy, and ng'ama nyalo chung kanyo en mana ng'ama yalo wach Nyasaye kata ng'ama wer. Ne ok okete kidwa nyiso jo Kenya chandruok ma jo Kenya nitiere godo, to kisewuok e kanisa tikawo crowd no idhi gi laro kae tiwacho siasa gi laro kucha, then koro it's a political ground. Mano makosa namba achiel. Makosa namba ariyo, jogi okawo problem gi ma gin go in their own house. Gine wacho ka pile sama Ruto nja nyuomo Gachagua mondo bedi deputy ne, wan jo ODM ne waonge. Wan ne waneno mna ka marriage moro timore Karen ka ma kawo Ruto to gi deputy ne miluongo ni Gachagua bedo kumoro achiel. Ka gisekethore odgi kucho, en mana ka chiegi kosekethre kodi to nyalo yanyi gik mane pok iwinjo, to in bi nyalo defend the way you want, because in bi feel ni ng'ama dichuo ng'ato ok nyal yanyi ang'owa dalau. So Ruto defend himself kaka wuon pacho, to Gachagua bende kecho seriano ma Ruto kawo dhako machielo miluongo ni ng'ane Kindiki gidak godo kanyo, en bende koro defend ne Kindiki emo mae office, nikech namba achiel Kindiki emo nonego bed deputy president according to their own way. An gi wacho te nikech amba nasomo gi ta winjo gi, but an ok an jaodgi. Kane gisekethore ma ng'ano kawo ng'ama chielo ma koro deputy ne ma koro gitiyo godo sani, to ng'ama nogol cha koro nyaka bed jealous. Koro gima chando Ruto gi Gachagua en jealousy. Gachagua feel no mae nikech sami wacho ni ubedo piny gi president mo wacho gik mana winjo ko wacho kate, to ne ok wacho gi immediately tomorrow, because kane ka Gachagua en adieri the way he has been saying, to ka gise wacho gik mane giwacho gi president mag ohala gi mag pesa gi mag everything, to kiwuok e meeting tiluongo press iko en na oromo gi president to mag gi mae mana yote mango nyisa which direction should I follow. But kosetieko 1 year apart or 2 years e kinyiso wane ni record gik moko ni kia ng'ano timore, kia Kiamba no wang'. Ruto no bedo accused no wang'o Kiamba mano gi the egg gi violence ma nen 207 ne gibedo accused magi dhi nyaka egg. Sama ne gibedo accused gi issues mag wang'o nyaka church ne achiel kuom gik mane obedo go accused, ne ok en gima otimore nyoro. Then Gachagua himself ochako yie moriwore gi janekni magi former government kong'eyo ni Kiamba no wang', kech Gachagua is aware ni Kiamba no wang' 207. To ka ng'ama no wang'o Kiamba 207 mobedo accused moter e doho ma oko, ichaki duogi bedo kode piny muwinjoru after 10 years down the line, muchako form government ka tikono kawuono ni ncho wuondi ne en ng'ama jamriambo manyalo wuondo anybody, ni nyo wuondi mondo iriwri kode kae tifwenyo rachne. Ka ne isefwenyo rach mowang'o ji Kiamba, ne isefwenyo rach noseluongi all sets of corruption. By then ne intiere kanyo mi uso sera ne mar ber, mi reject your own blood brother muwacho go dhok achiel. Kae to kawuono Gachagua dwa nyisowa gima dwani mondo anyis deputy machon miluongo ni Gachagua owe keto tension mar politics obedi ka sapod ok ochopo. En adier ni sapok ochopo nikech sani ng'ato kobiro Kenya ka rwani yiero timo ne street. Yeah, mane kama koro Gachagua dwa keto go state of this country. To en Gachagua kende gi jogi duto nikech gima Gachagua wacho sani owacho mana gima en aduoka kata kawuono joge Ruto pono dhi duoko gima Gachagua no wacho kata Ruto wuon nyalo duoko gima Gachagua no wacho. Gima temo wacho Cleopas iseno jok mu divorce. Gima kelo divorce ok en problem ma kawuono, en carried forward problem. Ka ji ose divorce to koka ji kila ng'at dwa wacho makosa manobet, to even divorce setup nitie jok ma defend dhako gi jok ma defend dichuo. Seche gi nitie ng'ama hinyore ka, nitie a child ma is very very innocent in this divorce setup. Nyathini okiano dhi ir wuon gi
to kia no dhi ang'owa ir min-gi mamago nyobedo jo Kenya mamago gin jo Kenya so we are the children masani koro nitiere e chandruok mar divorce mantie between Gachagua and William Ruto. Ayro kamano. Jogi onego timnegi counseling. Wakili, nikech koro ka en divorce machalo obedo Messi e kinde ma intiere karka. Gik motimore Kasarani, gigi ma wantiere sani kaka oganda jo Kenya an kuom wakili sani. Wacho ni ka divorce timore to samoro timo counseling. Divorce kako sewache ose mokwongo osewach ni wan okwan nyithindo odno. Koro nyithindo ma hinyore samoro ok gin jo Kenya te. Nikech king'iyo jalup ker machon en otimore ka wuon jo Mulima. Nen ochal deputy president to mana mar jo dalagi. Koro counseling to sani ok nyatim sani osemuoch. En siasa madhi mbele. Kaki wacho no sani ka ng'ato donjo Kenya gato iwe mano otim election moko nyoro to then nitie runoff mitimo next week. Sani goye jo opposition go siasa. To ng'ato gima timore kineno ka gidhi e podium. Giwacho ni waweuru siasa machon. Kar gimotimo no mana siasa. Mano ka government donjo owuondre ni gidhi timo launching mag gik moganyo mano siasa. Opposition be kiwinjo ka jalup ker machon ne wache kanisa okwongo wacho kaka ino goye ke otime nade jogo biro nyaka kanisa kapok dho obudho matin dhogo osewacho ni koro useikore ne 2027 dong usewuok UDA koro ineno ka en siasa madhi mbele ma continuous ma wakiata ni development itimo sadi to siasa biro tim sadi kaka osewacho jo Kenya ma hinyore kane ng'iyo gazet kendo iwacho ni jo Kenya mapod golo pesa gi ofuku kaka iwacho ni when two bulls fight ni grass grass go masani koro jo Kenya ma hinyre oseng'adi pesa e osachi but kidhi hospital pod nyaka ichul kendo koro winjo kiwacho ni watimo gima owinjo bed ni sirikal timo siasa to kwanya stop en gima dhi mbele en kaka osemuoch nyaka par kodhi dok chien warito mana mondo keta IBC mondo koro beda full blown nyaka chieng' watim election to kwatim election kwatieko ni kendo chako kwanya mana ma 2032 to time nade wakili kirango kani gin gigo ma koro sani ochomo kama ngima japiny nitiere ngima japiny ne migoye jatelo mantiere ka mino ka mtoke koro sani oseto ma ok tine diriyo e nyasi mopogore opogore nitie moro mane nitiere yo Kiambu mane nitiere Kasarani ka en nyamburu kwa chiel ni koro ero kata ko ber jo insurance nyamburu osewilende ka nitiere gi windscreen nkech windscreen ema gibagi kombe kite kod mathoth mantiere karka ka ngima japiny nitiere bende ma japiny nyalo yudo hinyruok insurance yudo tich mate ero gik madhi mbele ne Gachagua gi samoro igombo ga ni sympathize kode but king'iyo chien gik mana ng'ano wacho ka nene telo tek nowacho ni gin tijgi en loso mwandu to wan kaka nyikwara moga juang tijwen ketho mwandu magiloso kana ji dwa dhi ng'anyo bang' yiero kata ma 2022 ni winjo ko wacho ni police okokoso bullet police biro timo everything to ensure ni their people especially in Nairobi ka gin safe gi ohandgi koro gik matimore ne gik moko ma jomoko luongo ni karma oduogo ire full to be bedo matek ng'eyo ni gigi en motimo kata jo moke matimone ing'eni samoro nyalo timo gimoro mondo iyud sympathy imanyo ruma kuom ji kaka ni wacho wach manotimore e kanisa ne iwacho ni jok manobiro gi ne gin goons gi mane pok ochul koro gine gibiro dai pesa gi kasto ma lwenyo wuok koro samoro inyalo yudo ni en motimo gigi kende but ok wanyal ng'eyo en motimo kende mondo oyud sympathy samoro be government be temo goye mondo kete kare but kineno ka week mokadho ne ker ne ni kor gi kono mano wuoyo maber ji nobiro mang'eny koro no kel gi awinjo no pesa ne chulo malo kabisa koro no kel kata ne gibiro ne giere koro ne gibiro no chul gi ne gibiro ng'eni politics about optics gik ma ji nyalo neno kaka ji oneno koro ng'eni ka do linga maonge gimotimore kata no kogoye gene go ng'eni mbine nyalo dok chien koro ebe mondo mi nyako bed e national stage koro gik machaka magi manyako tim koro ok wanyal ng'eyo kata en mana okelo jogo mondo oyud news kata adier nitie jok madwaro goye but wanyalo wacho ni goyo ji sana sana e kanisa to en gima ber ka luwore gi history mosebedo go gik mosetimore e Kenya dongo gik moro amora to ok ber kata kanisa kamoro amora but ng'eni kanisa luongo ni odonj maka ng'ato oseringo modonjo e kuro koro nyaka iweye mos onego miya rito makare ok anyal paro muma no lakini nitie kumoro ma kane lweny gore to ji ne ringo dhi e kanisa koro jo lweny nok nyal donjo ka
koro iluongo ni od tony lakini ka tinde od tony michak goyigo kiwuok oko ing'eni koro kumidhi pondo yom obedo matek onge kama ringi ponde. Mheshimiwa Joel Munuve, in achiel kuom MCS kendo jotelo mayudore e kaunti ma Nairobi ka. E gazeti te ma kawuono kirango kama iwacho kanyo ni en plot twist kata gima ne paro ni itimo e kanisa kanyo opogore kod monj ma iwacho notim. Nitie jogo manomaki osewe thuolo, apiko manomaki owe thuolo. Kanisa kama ne time monjni obila ne ntiere mana oko kacha. Kineno PCA ma Kasarani kod tesendo obila ma Kasarani en kamoro machiegni. To iwacho ni pono nok giyudo milome ni jalup jatend piny Kenya biro e kanisa ka. Kata kamano ten kanisa wacho ni gichiwo mana wach verbally kata dhoke kene mana igo kacha report wadhi bedo gi wendo machalo kama omiyo warita. Kata kamano mago duto wacho nok biro kendo gochopo yo makare. Nitie jotelo ma nyabedo ni isebedo go machiegni ka isetiyo godo e kaunti ma Nairobi karka ma bende nitiere list ma jogo mosekono dhi oda dhogi odiochieng'ni makono kata kinde ma gido thuolo mondo mi gichopi gindik report. Omi paro machalande kit jotelo ma nitiere godo weche mowuok e dhogi e kinde ma gitimo siasa kod monj ma bende osebedo ka nenore e kinde mokalo. Erokamano. Kwanza adwa condemn gino nikech gino ok ber. To ka kiongozi nyalo bedo piny gi joge mondo opang ne kiongozi moro mondo ochul vijende gidhi donje kanisa mondo gigoji, mano tim mar Satan, to mano gima rach kabisa. To mbele ka aneno 2027 ka trend ni dhi nyime, then 2027 wadhi bedo gi animosity marach kabisa, wadhi bedo gi politics marach. To in your politics should be a way of bridging mashida mar wananchi gi ber ma wananchi nyalo yudo. So I totally condemn it and mano rach kabisa. It should not happen again going forward. Mara ariyo aneno ka gisamon jikae gisamon Majadong, Babu Owino, MPs mang'eny ka gibedo summoned. To kirango gino maber, there are only two ways. Nyalo bedo Gachagua no pango gini, to nyalo bedo ni ng'at moro no pango gini ma en powerful that ongiso nyaka police ni don't go there. To kirango system mar Kenya ka, intelligence mar Kenya en ga malo kabisa. Okinyal temo timo gimora mora to system okia. Koro anka inyisa ni polisi mar Kasarani kanyo no wacho ni ginne gikia. To kanyo abro bedo gi question mark. Nikech intelligence mar police mar Kenya and very high. Actually we are ranked number 3 in the whole world. Koro nyaka polisi mar Kasarani no fwenyo in advance ni Gachagua biro kae. To ka osebedo ga e Kenya ka ntie ng'at mar pingo sirikal kata ka ntie ng'at mar en line moro ma ok ber kabisa, to ntie ng'at ma idwa fight to bwana no ene politically correct ene system, to onyalo tiyo gi system no. Onyalo wacho ni wabiro kanyo, wabiro muonjo kanyo, koro ubeda benamos. It has happened to me, so I know. To mano be gima ber. Nikech polisi ma Kenya onego gi protect lives and property of the people. Nikech kineno Kasarani kanyo, mtokni jogo no turo windscreens mar mtokni kanyo mang'eny. No timo hasara e kanisa no, which is not fair, which is not good. Maradek, ka jogi nyalo bedo ni negi pango mondo koro obed kaka ni system mar serikali goyogi, then that is very wrong. To police mar Kenya or investigation arm mar Kenya onego take control mar gini mondo jogi gi face consequences malo. Nikech it is not right orchestrate gimoro mondo koro mileage mari obed malo to in the expense of asara mar mtokni, asara mar kombe mar kanisa, asara mar karaji. Naneno ng'at moro kanyo no yudo kidie nini marach kabisa. Aneno mama moro
yuak ni jogo ka osimbe, it is not right. To an asaya jo siasa, one politicians, wawe watch mar politicking always. Nikech ing'eyo kaka wakili wacho kata. Wacho ni after 2027 again, wabro kendo chako siasa mar 2032. So in politics, Kenya wago politics marach. Nikel, and I feel ni as a politician, onego think about your legacy, not about your getting or resuming to the seat again. Lakini kosebedo Kenya ka, kosebedo Kenya ka, after election, koro ichana kendo, election man next. Okichan watch mar jopiny, okichan teach mar jopiny, which is very unfortunate. Koro an asayo, kir ma Kenya ka. Pendo asayo Gachagua. Wabeda mos. Mondo serikali uti. Kaka en president, koro donge en gi promises mang'eny mawacho. We uti gigo. One gi 3 years. One page of City Hall, wati. MPs, wati. Mondo ko chopa koro 2027. Tiji ma isetiyo ni jopiny bro landi jopiny. Koro jopiny biro wacho ni wan wabro chungi bwana ni kata wan ok wachungi bwana ni. Lakini kaka trend ni dhi. Ineno koro anakia ka Mejandong no organize gimoro. Anakia ano kana investigating officer. Lakini ka no organize, then it needs to face the law. To ka en ng'at moro ma orchestrate gini, okaw vijendo, ochulo vijende, omeo gi rungu, ongiso gi ni endeni pale mwende mfanye ABCD. Manobe, by tomorrow, you should be facing the law. Nikech trend no okber. Kamano, nikech penjo ni kani, en ang'o made mon obila timo nonro kendo oyud jogi madiponi oketho kata timo timbe machalo kamae. Newton, yes. Nitiere kame wacho ni obila diponi noninde tich. Obila ong'eyo kata ok ong'eyo. To jogo ma nomonj chieng' Jumapil, tim mar Gachagua, osedonjo ne jatend obila Douglas Kanja, mabende kalore kod oboke makawuono yangore ni giromo chieng' no bang' monj makamano. Kendo giwacho ni jogi onego bed ni dhi ndiko dhogi. Mane wacho ni gintiere Jogo House. Mano ka en log tich mar obila ma pacho ka. Kendo ka giloso, iwacho kanyo ni mandik magirango ni jotelo onego bed ni mako odhi ndik dhogi, mano ka DCI. Kendo Douglas Kanja e juma nogo odonjne kod tend wakili mabende riwruok mantiere mar LSK mar wuok oko kendo wuoye political rally mabende sirkal osedokne. Deponi ka ineno ni obila kod jopiny osebedo kod disconnect kata gwenyruok e paro manya bedo karka gi political class kata josiasa matemo keto gi mondo ginene adier ni jogi to tiyo ne sirkal ok onego bed ni tiyo ni jok makelo sirkal tesre. Ingini obila ma Kenya ka were not aware ni nitiere church function ma dhawo dhi wuok. That cannot be told anywhere. Koro ora ne mondo adog ne obila this time. Nikech the same obila ma koro bedo blame ni ne ok aware bene ok onyono kanyo gi tiende nikech nonyisgi. Had the same obila ma noneno ki kwal rombe Uhuru Kenyatta ma wang forest to ne ok ginyono gi tiendgi. To sechego mano nyalo bedo paro machal nade mondo ka wantiere nikech obila ok onego bed ni kawo josiasa enre margi lingali ne ji sechego mane wang'o puoth Kenyatta tikwalo rombe. Gachagua ema nochung' matek kendo nokoni puodho mano Kenyatta kwalo nyaka tim ang'o onego duok mi jo Mau nikech mano ne puothgi. Puodho wang' rombe kwalo to deputy president of the Republic of Kenya gi jok ma jolupne ma allies mage to are celebrating wacho ni they will take gi wang'o rombe Uhuru Kenyatta mag chiliel mag chiawido mag awido. Sechego obila ne ber ne gitimo the right thing. What's the difference? Obila ok odhi e kanisa kama idhi kele kuom wacho rocha dier gini is just about marriage. Gachagua pod lit ne kata ka ni winjo ka jowuoye interview ni nogole bedo jalup ker. Mano e issue maduong' ni Gachagua nogol e bedo jalup ker. Kech ka nowacho nyoro ni entie gi pesa mang'eny moloyo 10 billion ma Ruto ne temo ni mondo wachne. Wafuasi gi be nigi 1 million. So nitie gik ma jatelo ok onego wach in public
So the problem here en ni nitie ng'ama dwaro duong' gi ng'ama bende feel. To mar ariyo, gimonego benia obila temo en dhi mako everybody mantie kanyo plus Gachagua. Because you cannot wake up in the morning to plan things against the government main maniform. Ingine ngimi okadwa pengo Ruto this time even 1 inch. Problem gi magi jok mano support Ruto kana support Baba. Magi jok mano luongo all the names, all sets of names. Kaka Joluo Bakidi, Joluo sane gi ywak no alo kethore. Samancha Baba wacho ni ohala rach mondo los weche wa mag ohala. To je koni wan mo ketho ngo o ketho ohala. Koro ana feel ni this is the right time monego beni supremacy mar between president and deputy. One nikech gima ne chando Gachagua gi president en supremacy. Gachagua ne feel die ben president kien. Inyalo paro ka jensi wuok ka endi fight. Gachagua is the only deputy president in the Republic of Kenya, I think in the world. Mano luongo press conference or address the nation. After the president cause address the nation, kata an director, deputy na ok nyal address my workers after kasi wuoyo. That is null and void. So Gachagua nyaka understand that is a state mabedo mirito gi sirikal to gi weche mang'eny. And dan jatend police ma Kenya ka dikoro Gachagua is in jail as we speak. Obila nyalo bedo nitiyo kod gi siasa. This one, you cannot come and step on my feet. Obila nyalo bedo ni tiyo kod gi siasa. Obila to kado wacho wach ni tiyo kasi I'm not akia gino ma I was not apoka that meeting. But Obila is just doing writing. And Obila ke maber ne kanisa en kabileme. Ana mpoka no kanisa mirito gi jolweny kata gi police. So can you dilemo in a certain church within the county of Nairobi? Ere Obila de paro kamonende on that Sunday. Ne wan gi kanisa ni maniji jolweny kata nan kanisa. There was no any police officer mano chung in any gate of all the churches. Why the wano mo nyaka no beba ne kanisa mane Gachagua di leme e mane keto Obila to investigate who is going to bring what. Mad mano bedo plan gi jogi in their own house. As we speak today, Gachagua is not in any political party apart from UDA. Because Pokono Kamo resign. Mo work a party now as non-member of the party. And only party must be formed. Me wacho ni Gachagua ka wuono koro nitie ODM kada nitiere party mar Kalonzo Kucho, which means they are fighting within their own house. Kodhi bedo kanyo wacho no dhi milome ne dwe mar abich warito kanyo kendo bobedo ka mondo wanon duol bura ne manyien mantiere karaka. Ni dakika achiel kendo wakili taka oywe wachung mari wach mar jatendi kendo jatend LSK Faith Odhiambo kata telo mano mar LSK mangima kotenore kod Obila gijo kanyo wach makanja nonenore ka intiere masa mar piny Kenya noloso kanyo kod jopiny ka intiere kanyo osedogne kod sirkal kuom chung mare kata kamano osedo seyo kalure kod bedo mare bende rally gi mag siasa to sane waneno Obila kama gintiere itiyo kod gi yor siasa koso depende mana gi chung kar kendgi adier kaka jogo monego bed timo kamano. Mano to siasa onge gimoro kendo minyal wach kanyo ngeno ka wan gi gik miluongo ni independent offices achiel kuom gi en mar police no. Abnya paro ka ker no donjo e telo no wacho ni ok gichak giket police odonje e siasa nikech ka ne jalup ker no neno ni tiyo gi police e yore mag siasa. Koro LSK no kwedo ahinya ko telno gi jatendwa Madam Faith Moni Odhiambo nyar gina kocho yo magany rondo yo magany korgi pielo ganyo nyako mosetema ahinya no kwero ahinya wach manotimore kata kako kinde wakwero kaka IG mar police ingeni kacha koro ne dala gi momiyo dhi wacho dhok ma joka winjo to police owinjo be ni kata ok gin independent kech wang'eyo ni bedo independent be tek nikech gimbe gidwaro mana pesa moa kuom sirikal gionge source mar fund gi mag kaka police pod gibiro tegemea sirikal to kowinjo be ni obedo onyenyore oko e lela kabisa ma police koro dhi nyaka siasa koro wako uniform mar police to wacho dhogi kuro ne jogi ko support ker matiyo. Aparo ni mano en gima rach ahinya ma ka police wadhi timo go kamano to obiro bedo marach ka dhi mbele nikech koro kata police otimo gima ber ibiro wach ni siasa kata gitimo gima rach ibiro wach ni siasa. Kero kamano wakili aduko kod mathoth be mapotire karka ka podan ka kod wenda nyakoro mo jwangen sari mar okinyi wakawiyo masane wa magpi matin kaka to bang maduoko twak kama iko ni kar kawo tingo nyaka yiero mag ODM moko otimore mane okochan jok moko noyudo hinyruok jok moko nowito ngimagi jok moko nowito ngimagi masira mano mar apaya kane gichomo yiero moko noyudo hinyruok momoro no chadh lwete gojala kata gino mabith mano ting kacha
ngai jadho lwet wadu machodi mating e kinde mayiero timore koko kod ODM girado kanye an gi ja ODM matuklu mantiere kar kanyo to nogada angu kuno mathoth kama koko gi ODM rade e kinde mayiero madundo kata yiero makor gwenge gi dhi nyime wakaw ywe masani kikidhi mabor. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Aya, nyakoromoge juang, wacho kata kwa kao yueyo, twak to podi mana nyime, mana kama wantiere karakachiel kachiel. Ntiere oganda ma osendiko nwaka, arno wachaka weche gi nyaka sani makoro wadhi nyime kori karakachiel kachiel. Ntie mago ma ndiko nwa, SMS lena menari adeka uchelo nono, gima ndiko nwa bende mbui mar Facebook, Fred Osuru, ma Fredrick Ochieng, wacho kana tangunwa uru clips Gachagua, machon, when he was the sole supporter, mar affordable housing, as they nicknamed it, together with Malala. Actually, all that they criticize today, they were at the forefront for supporting with all the energy Giwepi Muwiji. Celine Dion wacho kama awinji eyo makare kama kanyo koduelo imos na wakili Newton kachel kodaka Joel erokamano Celine Dion Jalango Tieno neno wakantire Wichlum Beach erokamano Dhiambo Joseph Kombo owinjo eyo makare kantire Dalama Eldoret kachel kodaka Jamta Woda Wasi mabende wacho ni luwa eyo makare Ruth Athio Chingoro ote mabor kae madani kase somo kanga ayud wach mogiko tendo kwa loro wach mar Gachagua kachel kodaka monyo manotime kanisa Jatend migawo mochung' ne weche mag arita
Kipchumba Murkomen ochako limbe mare kadho wath nam chumbi kama monj biro osebedo kacha katimore kendo kwedo e okang' mamalo monj manotimne Gachagua e kindego. Mano dhi bedo kacha kwarange yo machal nade. Pok wachako yiero mag ODM, koro sane ka warange achiel kachiel pod wantiere twak mago monj mag siasa koso wantiere kany kato bang'e ang' warange yiero mag ODM manotimore kor gwenge pod dhi nyime kor gwenge mopogore. Ruoth Nyathichong wacho ni monj mag kanisa kwedo e okang' mamalo. Aparo ni kanyo ne Kenya osewuoke. En gima lit ni gigo timore e kanisa, ji mondo luor ute lamo, kata bed mana ni ok en kanisau. Gik tulo bilago iseyoga josiasa, to oganda nyaka koro bed mariek, kik ti kodgi. Imagine imiyi samoro 200 mondo itim mahundu e kanisa, asto iaye gi kuong', gini lit ahinya. Penjo en niya, jomage mane pango monj, mapango monj abilagi, ne wacho ga ni joluo emane jong'anyo. Koro sani to gin ng'ano gini mapango magi. What's the reason behind it? Sirkal owinjo chiw arita ne oganda te. Sirkal okaw okenge makare ne jong'anyo mano monjo kanisa no. Mogik to awacho to wach josiasa awacho ni lure e kanise, awacho ni winjo rum chuth kata luokre kanisa onego rum chuth, nikech jopiny ong'eyo ni anytime ma jasiasa ochopo e kanisa to pesa iweyo kanyo. Josiasa ka dwa dhi e kanisa to gichimre gi dinde gi ter, gikelo shida ne innocent Christians mantiere ute lamo nyaka nyithindo matindo. Aluo twakano moja inako mano ote mare mantiere kar kanyo. Gini iseyo ng'a e iye ka, nikech kosechako wach ni obila ochung' e ratiro mangi kama gintie, ngima jopiny bende nitiere kar ka. Ten kanisa mar PCA Kasarani e gazet makawuono kane gitwako Daily Nation, gino magiwacho en ni joma chuo mane kanisa ne manokonyogi nuwuok oko to rakore kod ojende mane ni kacha, ka joma mine kod nyithindo to dong' kanye ei kanisa ka gigo duto ne dhi nyime. E kindego ngima oganda mamoko bende nitiere kamoro matek. Ka walore jok monego bed ni sama kama kwa loso ti jotelo mane nyalo bed nosiwuok osendiko statement, ok ni nyaka biluongi mondo midhi, nikech ka notwak kod wakili motelo network wacho ka ni nyamaki kamoro moro mantiere to jogo amua ni giluongi kalure gi luor mantie go mar mheshimiwa. Sani kama gintiere girange yo machalnare mondo mi kikwane gima kama kachak nuore to ma Kenya ponono wadhi nene Jumapil mabiro kendo. And I think number one, police nyaka giti tijgi, nikech tij mar police number one and protect lives and property mar jo Kenya. To saya osebedo ga trend ka viongozi dhi kamoro then one notify police to police gibiro kanyo mondo gimiwa security. Mano en trend mar kawaida. Kata kawuono ka Raila Amolo Odinga owuothe kanisa moro to nyaka police obed kanyo, mano kawaida. To ineno mar Kasarani ni koro ne special case ne gi nyiso police gibiro bedo kanyo lakini police noko biro kanyo. So the most important thing ni police number one, ka giyudo information gimaila no timre kamoro gidhi kanyo mondo gi protect, ok en mwana siasa no but gi protect lives gi property mar Kenya. Josiasa, it is important kaka gisendiko nying ji kae, aneno Benjamin, aneno Ndong, aneno Babu Wino, aneno jogi giwuoga gidhi DCI mondo ka gin information mora gichiw kacha. So you know the truth will always come out with time. Wabro ng'eyo ni jogi participated in this thing kata jogi no participate in this thing. To Gachagua be ong'e ni ka en be kodwa dhi kamoro, kodwa dhi kanisa, odhi kanisa kende, wach mar ting'o youth kata security mang'eny owe, nikech donge odhi kanisa to onge gimoro manyalo time. To I think if wanyalo timo siasa maler, siasa ma onge dosaris mang'eny mar wacho ni adwa pango ni bwana ne, then wadhi timo siasa maber Kenya, nikech Kenya en marwa to Kenya en achiel, to kwa ketho Kenya ni waonge kamoro wanyalo ringie, to koro nyaka wa protect Kenya ma wan go sani.
Kamano. Newton, kama ntiere kwa loro wechegi mago maga Gachagua. Kano wachako ne biro ka wasetieko gigi mano ndiki e gazet okinyi maka uono. Weche maga Gachagua no wacho kata nyore kinde mano twak. Gin mago ma beno wacho karka kachel koda kawelo en ni gin moko ma keto picha Kenya kama chal nade ikindwa koda pinje man machiegni kodwa ahinya kinde ma ite manyo kwe aluora mar Afrika ma ugwe kod Afrika mangima kata picha bende pinje maoko. Gachagua temo manyo fame. An mani gi mpoda wacho nyaka sani I will not okabi wacho mpogore gi mano. Nikech ka ina former deputy president. Oyine di any church kata madala because kanisa ema nigi rita motegno mogik mar Yesu Kristo. En rita makato negi kanyo to di mane polo. En gi rit motegno. Ok understand gimomiyo ka an individual dwadhi e kanisa to police bet kanyo mondo gi orite in the church, which means that politician number one ema nigi bad intention to the church. Gimomiyo nyaka rite kanyo. The key suspect manotimore nyoro en Rigathi Gachagua. Kaponi di obabu gin di bedo investigated to gichak gi Rigathi Gachagua, because do when the lemo kanyo de gino kotimo ngo okotimore. Sani koro ji jo siasa nti gimarach turo ka endini ngato timo gimarach to bedo covered nikech en ja siasa. Kila ngato koro wacho pache. Jo matimo nonro tim nonro ne Rigathi Gachagua gi ngama no luonge kanisa no. Mokech mano ok tur gi bende. Osiku wacho kada nyoro kani winjo gimene Gachagua wacho kanisa talk press watu wa mlima. Are we sure ni jo mlima mane leme kanisa ni kende nigi kore neno ge barati watu wa mlima. We have to nyaka wapogi ngama dwaro fame. For example okadwa de nikech okena watu topic minister moro nya winjo ka wuoyo ka former na winji nje en speaker nicha en kianga watu ni general ka wuono koro kanyo wuok out of the way no wacho dhok machalo mar Gachagua kanya winji to sama no wacho dhok Gachagua to nja wantie gi choices mano miwa choice A and B to negi yero choice A, knowing ni choice A ni is a corrupt. Dinyalo paro Cleopas ka Weston otero tere court kendo rito gi police nikech no wach ni en gima no kaw in a corruption way. Dinyalo paro ka former president wan gi clip onyalo play ka wacho ni driver riembo to makanga oseporo pesa tema gi jowuoth kichungo gero nyaka tielo ongi. You decided to support this makanga. Give me this makanga mane pora mane president matiyo kod in the same office. Sana nyalo yie ni gima Gachagua wach nyalo bedo adier kuom Ruto. Kech ne gin in the same office. Former president Kenyatta ne wacho gima timore kuom Ruto nikech ne gitiyo kod office. But jogi not the way against the will of the former president. Magi yiero jakuo. Then today ginyiso ni koro ngani jakuo, ngani ok onego bet president, ngani is not fit to be second term in the second year. Jogi laro negi chake second year. Gachagua was just away second year. Jogi laro chiemo moro ka nti ringo moro kama wano kwanya neno. Ma jogi laro koro gima no timore kanisa okane kama dwa sayo go anybody. Tata mana jok modi lemo kanya. Ma ok jo kanisa. And I'm just telling our bishops and pastors within the country. We cannot mix water and petrol. Josiasa kadu kubire kanisa, let them sit down, giwinji njili, gigochom piny lemnege, to kodwa address the crowd, to get out of the church, nti church compound, kata get kacha, or address gi. Reason to this ni pesa mikelo, and mama konyaka President William Samuel Ruto. Manyalo kao, na 20 million, 20 million. Kao 20 million, tero in one church, to jomoko thought Turkana, because of cage. Kao 20 million, tere kanisa, kata jo kanisa kao, to onge yath in our hospitals within this country. Kata di mana hospital machiegni nearest here, kaya na public hospital, to samore nyalo koso nyaka Panadol. To ntie 20 million, moka motira ngoa, kati kona, ni police moro nego ka odhi uket kanyo. Mondo kini nga kutu 1 million tichwa dongano kati maki. Yo pastors wa, gi bishops wa, should stand out, mo wagi wachi ne ya. One certified gi pesa ma joka resto tima ngoa, miyowa. Yeah. Ero kama na inya. Wakili, ada ni chaka na tuwa kumaro ODM. Dong kapo kachako maro ODM ni, yana mondo miatu usigana morokai. Kaka na yiro ni obedu, nyakura mgejuang. Niti gigo mane o moroganda, kod mano ko moroganda. Ta inya sigana maale bisho kelonwa, nitire chosh ni mano neno yiro mano maro ODM. Kata kama ano ageni sigana machalo mkwadi tulo mar tugo, nitiere kune ma yiro no dhie, eyo mabera ainya yiro mag ODM. Sano tuga ne sigana mar Ale Beach, kato bange, angwa duog mondo mwanone kapo kodie yueyo.
Rowere ariyo go ma oseyang nyingi ni Collins Opeyo gi nyawadgi Alfred Omolo ne owito ngimagi e masira mar apaya mane ojukogi e olalo mar Ujo e apaya maduong' mawuok Homa Bay kochimo Rongo e kinde mane gidhi e yiero mag duond bura mar ODM e ward mar Ujo mane obagi e kar romo ma Kabunde e kar chud bura ma Homa Bay Town. Rowere go mane oting'ore apiko ji adek ne orado kod nyamburko ma bende nowuok Rodi Kopany kochimo boma ma Homa Bay. Gino mane okelo thogi ka nyawadgi machielo to ne otony kod hinyruok maricho. Afan, which was from Rongo to moving towards Homa Bay, tried to overtake a motorcycle. And at the course of the overtaking, it collided head-on with another oncoming motorcycle. Kaluwore gi jatatije maduong' mar Homa Bay Referral Hospital, Laktar Vincent Oduor, ji ariyo go ne otur marach mokalo e kinde masirano, gino mane okelo thogi ka nyawadgi mane otony e kinde masirano to dhi nyime kod yudo thieth. Jariemb pikipiki ni ento notho bokele kaka osenindo. Nyawadgi mane oting' achien ne nigi tur mag chokege, mag kiuno, mag onding'e, oguche notur kendo sani osewuok e theater, osekonye gi surgeons magwa. Mar adek, ng'ama noting' chien mogik to nobiro be noyudo hinyruok, notur bonje kendo notho sama ne theater, sama ne lakteche temo ni mondo okony ngima mare. To e kar chund bura mandhewa, tulo ne omuocho tesendu tombolo mabuche manitie ward ma Kanyamwako Logi manoweyo ka rowere ariyo hiny marach mokalo e kinde lwenyno. Achiel kuom rowerego ne ochodo oko ng'ut lwete ka nyawadgi to ne ochadh marach mokalo gi ojalo e ng'eye. Ka rawera machielo bende notong' gi ojalo ma oweye korem e ng'ute e kinde moj machielo ka gidhi nyime kod yudo thieth. Gin manowuok Ndhiwa wachore ni goch moro nowuok kono kendo achiel kuomgi nong'ad lwete ma katikati kanyo bochot lwete makorka cham nong'ad ba lith lwete ang'wen go ten ochot oko, abich ochod oko, but en sani osetwang'e kendo ber. Nyawadgi no ng'ad toke notong' toke kendo osetwang'e maber, obende okorach, sani ober. Nyawadgi kokodonjo ka sani mawachore ni nong'ade obete, to wachore ni obet part mar ng'ute lakini okorach ahinya. Chochni moko e yiero no bende nokwako wards moko e kar chud bura ma Karachuonyo ka jokanyo mane odhi go ombulu moko kuom tesende mag luto ombulu ne ng'ur e wi kaka ne tayo chenro no. To e kaunti ma Migori, jagoro mar ODM e kaunti no Joseph Olala ne ogolo ywak ni yiero e kar chud bura ma Suna West ne ok onego bed ni dhi nyime kaluwore kod winjruok mane obedo e kindegi gi tend duond bura mar ODM mondo chore nyime e wi listi mag delegates mane dhi timo yiero no. Election ma Suna West pod nochung' nikech the process mar harmonization na pok otimore. Surprisingly, nyoro awinjo report ni dhi tim yiero mar ward e Suna West. Kaka jagoro mar party, I want to state it very clear, nikech ok anyal yie ni mondo party mara masekedore kata mahero kuom higni mang'eny kethore taneno. Kendo adwa ni ripodi ni jotelo mag party mondo winji. Ka nyocha chung yiero mar Suna West, ma nying portal members ogole screen. Makoro nwadong' gi only seven sub counties kende e Migori. Suna West was not in that 7. Portal poko duoki nyaka sama wuoyo kodi ni mondo mi access that portal ma Suna West na podi. To e kar chund bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi bende chochni moko ne okwako yiero no e ward ma Hudli kama delegates ne orito gaming'a mondo mi chenro mar yiero ne chakre e tesende mag luto ombulu mopogore manitie e ward no. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mano sigana mokelo kanyo kod Ale Beach. Jogo mano yudo masira go ne gineyo gime ka gichomo yiero mago mag ODM. Jok mano yudo hinyruok bende nitie yiero mag ODM. Ojalo idonjo go nang'o e yiero. Arita e kinde ma yiero maka magitimore. Tulo e kinde yiero ma ok en mokwongo to kada kamano ka ng'eyo nitie moko bende mano dhi maber e counties mamoko makaluwo kod alwora mag kama nitie duond buche mag ODM. Achako di wakili paro mapiyo e wi yiero ni makoro iwacho ni ODM kod tulo moko kod bedo gi tulo, moko bedo makare. Mana gwenge moko ema ne okachoch kenti. Erokamano. Mokwongo wago mos ahinya ne wede kod osiepe mag rawere manowito ngimagi. Jogo bende mapod ni osiptal wakwayo ni mondo
gichang mapiyo. Weche mag siasa isewacho ni nitie kuonde moko mana yiero timre maber, and I think mage ema duong' kuma yiero timre maber, but mostly mago ok make the news. Ing'eni ka guoko ka ng'ato to mano kawaida, to ka ng'ato ka guok mano kore mabedo news, kendo mago weche matut, kendo mago weche madongo ahinya. Koro election violence to timre ga seche mag yiero, ok kata mar ODM ni kende, mag UDA bapa ni chakore mana mbele ka ibiro neno violence, but wakwayo jowa ni ka ji odhi e yiero to okay, muma wacho ni piny ruodh polo iyako kendo rateke ema yudo, to gino tinde jowuok oduogo e siasa ni piny siasa iyako kendo roteke ema yudo. Iyudo ka ng'ato gino wete gidak dala gi kanyo, to chieng' siasa kata ng'ato mobeto wadgi yudo mane gidake e gweng' achiel, to koro ka yiero chopo gibedo enemies. Aseneno gino kata ka notimo yiero ndalo mokadho, ng'ato negi pogre paro gi babagi mabathe, but still babagi, owadgi babagi and babagi e luo ka. Koro iyudo ka babagi dhi gochone ng'at machielo mokodo, nopado proper, oparo mondo bed piny e tie ng'owo, kik dhi kata kik mondo dhi e yiero. Koro realize ni ka chopo seche ji lalo pachgi, ng'ato support ng'ato, tibiro yudo ni jogweng' achiel thegore, yani kelo lweny e kindgi, but bang' yiero gichak gidok maka ng'ato, ma samoro ng'at ma jok midhi ikigi, kata kopo ni ng'ato thoe, mani ng'ato nok otho e yor yiero, but jok mohinyre gin ma gichak gikony. Koro an anyalo mana kwayo jowa ni wang'eng'e ni yiero gin mana gik mabiro kendo kadho, watemo mondo party wa obed motegno e grassroots, wan joka ng'ato. Koro ka ji gore e ot to kowinji go ng'ato so much ma wegi gi mbala manyaka chieng'. Koro wakwedo ahinya jogo madhi gi tulo gi ojala, ka ng'ato ting'o ojala ni en lwenye modhi donjo go kanyo. Yiero winjo bed ni thego ji, emomiyo iluonge ni yiero. Ka samoro jomoko go ng'eny, tiwacho ni jok mang'eny imiyo mondo odhigo, to jok matin gimbe gik ma giwacho mondo owinji. To yiero joma jopiny biro dwaro emibiro yier. Koro tiyo gi ojala ginego samoro nyiso ni ok bedo gi jopiny ahinya, kata jopiny ok dwari. Koro nyaka ikaw gima jopiny emoyie, jo party in this instance, koro wawewi jo ODM party. Ka jo party ok dwari, it's fine, iwe jomoko go mondo tel, but koro dhi mondo ibet ng'ato, ihiny ng'ato e yor mopogore opogore, ok en gima nyalo siro. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Joel Munuve, in ne MCA kaunti ma Nairobi ka, to koyiere gi duond bura moro amora ichung' kar kendi, kendo wacho ni kitieko chak idhi kendo kar kendi kendo ne kaka idhi kode achiel kachiel. Tulo kata koko mawuok e kinde yiero, diwacho ang'o to ahinya ma waneno e kinde mag yiero mag ODM kuom ranyisi ma otimore sani mawinjo kae, ng'ato donjo go jala, upanga, idonjo godo e polling station kata kama ilute ombulu. En arita mikakati okolos makare gi duond bura, to ji nyalo bet nade? Jok ma dipo ni rem yudo tiko nikech gionge kod teko, giyud thuolo mar dhi independent kaka ne dhi, to biwa ni gin gi chance. Kwanza adwa wacho ni mos sana kuom jomo ogiwito ngimagi, to joma ne hospital Nyasaye okonygi mondo gichang piyo. Wach mar bet ji chieng' any nomination kata election ok wach maber. To before nadhi independent nano ja ODM, sebedo ga ja ODM sana, sebedo ka support baba bwana ni do ng'e mana. Ta siasa mar ODM samoro bedo ga marach kamoro nikech jotelo mar hierarchies kidogo mar party. Nikech ibiro yudo kaka grassroots elections, ibiro yudo ka ng'at maduong' kaka chairman ma maybe county mangima en gi interest gi grassroots election no. To ibiro yudo ni jogweng' no e grassroots no gin gise decide bwana ni ofit gi youth leader, to wan wadware mondo obed youth leader. To mama ni osebedo ka o support ODM, to osebedo ka choko wa maber mondo wa support ODM. Koro mama ni wadwa enbe obed kaka women leader a position mar grassroots kacha. Lakini biro fwenyo ni nikech interest mar ng'at moro ma dwa biro chung' e 2027, nikech en odwa obunge kanyo, to osechako pango list mare kata lineup mare, koro odwa keto joge na to kech en gi nguvu e party, koro odwa keto joge kacha.
To gino koro biro kelo ga koko mang'eny nikech inifwenyo ni an I deserve gini to I have done this campaigns well, lakini bwana moro dwa ndika list e corridor kamoro mondo ote list no mondo koro list no obed recognized by the party. Koro anawacho niya. Number one, parties nyaka gi we nominations kata party elections gibeda free and fair. Free and fair. Ka jogweng dwa bwana ni, let him be. Number two, ka parties organize a watch mar nominations kata small grassroots elections no, then kwanza gichan watch security maber. Mabiro yero kacha watim gi pection maber, wangis gi gini en mana friendly fight, en mana family fight, to koyo mbika wono, it is okay, there is a next time. You know, we sensitize our people. And the last point, and any leader madua chung ekom mora whichever seat a grassroots kata in elective position, wawe watch mar ugunism mang'eny nikech atikoro idwa impose yourself to the people nikech in give jende maraudi sana nikech manorach ko kaka ineno ka someone was ngato no tonge ngute, you know, that was the intention of nege kabisa nikech ka ngato dwa tonge ngute do mano dwa negi to koro idwa nego ngato nikech grassroots election yao manorach kabisa. So I strongly condemn it na watima gini maber and mana family fight and you know, just a friendly fight. To kota mikono be inyalo donjo, inyalo be said mar independent bichung kendi to ilosa gi jo piny maber to ka jo piny owinji maber to gimi umbulu be kaka han wacho mana kaka bende notime e kinde mokalo kendo Newton Ogada ada na yud pachi kotone kod tulo maneno e kinde yiero to anyalo loso sani yiero mag ODM. Kamano Cleopas. Yiero mar ODM, ODM is the longest serving party in this country, and then a party mosebedo motegno in every election. Kendo man gi jod bura be mang'eny king'iyo other small political parties en mapod lead gi jod bura kata MCAs mag ODM mang'eny mogik. But problem mar ODM nitie mana gi jomoko matin. Maendi kama nying baba ok onego bede kata mana 1 inch nikech baba ok dhi e grassroots election. Al baba onge teko mar ng'eyo youth leader midhi yier for example in East Kamagak ward kuma wuoke. But joma ketho yiero mar party gin wabunge. Let us be frank and speak the truth. Mbunge moseyier mochamo mantiere payroll mar sirikal gi ticket mar ODM bedo gi interest mar youth leader e polling station, en gi interest ma ng'ate ne manyaka yier. So joma oseketho gini en ni mana kaka yawacho ni chairman mar party or ng'ama duong' e party bedo gi interest mar ng'ama dhi yier e polling station. So gini pod I'm understand ana ja ODM kendo ana very strong member mar ODM kendo I defend ODM 100%. But nikech adwa bedo MP ma Kasipul in any other way, aonge gi interest ng'ama dhi bedo chairman mar polling station because I feel ni anybody moyier gi jopiny e polling station kabire ward machope constituency level gin jo party wa, gin jo ODM. Gima gidhi medo kuoma mondo abed MP be onge. En mani koro gin jotendwa morito party. Nyicha wuoyo radio moro dala kucha kawacho ni the best thing monego watim ni MP, MCA elect, governor, deputy governor kaponi en gine senator, women rep onego bed maonge wach party election. Onego gibed jok ma observe gichal referee mobedo gi bath pap makantie ng'ama dhi hinyore to mane ng'ama gikawo giketo oko to gikelo ng'ama chielo. Tiyudo ka gine ma gintie gi parallel list, gine ma gisecho gibiro nyaka Nairobi ka before election magi ndiko list magi kelo. Mae gimiyo koro bad ng'ato ochot ndiwa. Nikech ang'o? Nikech ng'ato nitie mane ok dware to ng'ama ok dware ni be ok openje. Yiero motimo nyoro Cleopas
ne nigi gik moko mopogore opogore. Ne nitiere parallel party election. MP nigi timne in polling zone magilando, to opponent be nigi timne in a different nearby polling station or nearby center. Mae momiyo koro jomoko nohinyore mane gin koro jomoko ne ospal. Ago mos ne joma nohinyore. But adwa kono party leadership. Ne sane wantiere gi ji adek. Wantiere gi independent as mheshimiwa mantie kani en ja independent, kendo entiere assembly as an independent elected member. Wantiere gi jok miluongo ni UDA moting'o William Ruto gi joge. Gisedonjo gin e counties gi te. Kendo gin gi jok ma be samoro bende giseyiero nyaka dhia grassroots election. Kato wantie gi mother of political parties, ODM, mano kuma kora wuoke, benitie within this county. Sama ng'ato bedo insulted, kata ma jok monjo the UDA e Homa Bay County for instance, gin jok mane feel no digi e chama mar ODM, gi telo mar chama mar ODM. To kiwuoyo kodgi to chunygi to ponti ODM, en mane noko migi their space mondo giyud kombegi in a political way. Koro miyore goche no oyo, kwese tamwane ng'ane ok nyal bedo mbunge, ng'ane ok nyal bedo MCA, kare wadhi koma chielo kocha. Mane kama kama mheshimiwa ni be kana osedi to dhi ochung independently kendo moyombo jo ODM. So gima temo nyiso our leaders, number one, giwe jowa otim their exercise politically and in a democratic way. Mondo koyier chairman, onge gima nyalo tamo mbunge wuoyo gi chairman moyier kata ng'ano ok ng'ate. And again, some more fight in our house mang'ato koro tong' malwete ochot. Do you think ne ng'ano still a member of ODM party? Wariembo ng'ane dhi in parties moko mathindo ma ok onego bed ni bedo gi uma kuma wuoke. Koro akwayo telo mar ODM maduong' ma Nairobi kani ni sama ji dhi election onego giluongo bunge te giket gi kando giwe ji conduct nomination in their own way. Erokamano nya waduogo podi mondo mi ang'wa tiek twak mano mar ODM e telo ma waduogo ka telo mogik e chenro mar Rupinya koro mo jwangi sani na mondo mi akaw yweyo medornwa ote e Facebook maro mar Ramogi TV, Ramogi TV K, mbui mar X kod Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube kod SMS line no men 23600. Chakanyo ni Rupiny timia ote mari achiel kachiel kanyo gidonjo mathoth ahinya mag samoro kiwe wanyalo poni ote mar penj laktar Rupiny makawuono toloso weche mag ODM koro mo jwa tak ni Rupiny timiwa ote mari mantiere godo sani kik idhi mabor akaw yweyo masani. Machigni nyakoro manga jwange chenro mar Ngoma Owake. Wok tich akelo ni mix mokwe. E kaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoro manga jwange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakora Magojong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Maye yawa. Satimara ni inigole kanye. Sadani oselal kuom higni mang'eny. Satni nyako ma Manprit ema nobirogo. To bende en nowacho ni mae sati baba ne. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ramogi. Regulation occurred through Gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo.
wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakora mokejwa mwage weche mag siasa. Wacho ni samoro liet to mit to bende olit. Mano nego beni tema sigana mar lit gi mit mar siasa. Onya bedo ni eyo machal nade kama ntiere kar kae. Akuom Solo wacho kama ni mar Kibuye monjo ok ber sana e kanisa. Obila matimo nonro owinjore okel duoko. Kong'ao Mourinho wacho ne Ramogi TV achiel kachiel koya mbalariany ma Baraton mosna okil Ochibaba gi welo te akwede okang' mamalo maundu gi lweny ma jotendwa kelo e kanisni. Machielo en jal maluongore mbui mar Facebook ani Honorable Godfrey Otiato Omabei Senator 2027. Aya, mano nying mang'ato ndike Facebook. Facebook onego bene limit nyinge gi ariyo. Nying no bor. Kata kamano wacho kama klewane no live ka wuok CBD. Kore CBD ma Homabay koso Nairobi. Aya. Gima nyalo wacho en ni josiasa gima nyalo wacho ne josiasa en ni giwek tero siasa e kanisa. Gachagua nigi tabia moro marach madhi goyo siasa e kanisa. Gini nyaka koro wakwer. Jal machalo ni Devi wacho ni akwayo ni ng'ama nigi namba Joramogi. Aya. Namba Joramogi en 3 odhi nyimbo ana jawer mar bongo mawuok Siaya. Tadwaro connection so that I can go for an interview. Aya. Opogore gi ote mano nego asom kawuono kata kamano to chopo. Wakale iwijo kanyo mano jawer mawuok Siaya luongi Devi owero bongo. Ten Siaya. Oweya jao. Shem kiongozi anero Ramogi TV maler kan Kisumu. Brenda Tieno ne wakantiere Luanda. Godfrey Otiato duogo kendo kwacho niya ODM gi tulo en gimoro achiel. Mano tinde wang'eyo. The word democratic in ODM is missing. Wakwayo mana josiasa mondo wek tiyo gi youths magwa e yore mag tulo. Erokamano kuom ote mari. Machielo nyinge Collins Ochieng'. Ochero piny an Collins mar Nyakach. Cleophas oyawre mos na welo mane studio. Mokwongo agoyo mos ne familia manowito jogi kendo akwayo chang mapiyo ne joma noyudo hinyruok. Cleophas wach mara tulo e party grassroots elections mag ODM pod ok birumo kapok jotelo mag party mamalo oweyo bedo kod interest in the elections. Ing'eyo ni e piny luo waka ODM party nominations are the determinants. Koro ji nokawo yiero go masiria sana. Omiyo ka wacho ni ka mobadhi moko kata ka mibadhi moko donjo to ywaruok nyaka bedie. An nabedo agent e ODM elections moro ma the list was already made. Koro the rest were just formalities. Ochibaba wakili jikalo e weche mopogore ma agent muloso wacho ni en agent yiero to temo to nitie list mioro. Magi gimoko manyabedo ni goyo chunji kata jiwo demokrasia e duond buche ahinya madayuayo jok matindo ka giwacho ni gi embrace jok matindo. Anyo sani ka nitie duond bura mar ODM giwacho ni youth league margi onego bed ni bedo active. Youth league kanyo bende nitie ywaruok. Nitie outsiders modonjo ma bende kelo chochni e kindego. Giloso kendo gigo mbaka kod ji kinde ka kinde ta ahinya molose sani. En tiende ang'o idhi grassroots elections ka ntiere maliekore nitie listi ma oselosi makata mar chake temo to gi kame idhi kata yud kura 20 nitie ng'ato ma list ne nyinge nitie mbele no ingi. Apa ne gima Newton osewacho makare ni joma ketho yiero mar ODM gin wabunge sana. Nikech ka iwacho ni list nosewuok before ka ji pok otimo yiero to nitie list ng'ato nigi list mag jok modwaro. Koro it doesn't matter to them ni jopiny dwaro ang'o. Koro mano kelo ywaruok. Nyaka kata youth league koni. Koro gimonjo tim ni
samoro ng'eni jok man malo party ma malo ka ok ong'eyo gik madhi mbele piny kaka wacho ni mago gik matindo ma samoro jakom kata top leadership ok ong'eyo but party iketho gi jok man gi gidwaro jogi owacho ni ok ong'eyo kaka dhi konyogi ifwenyo ni ng'ato dwaro ng'ato mondo obi okonye go siasa kata kamano tifwenyo ni seche ma koro igoyo jomoko gi ni joge mabedo majority jok ma itamo mondo kik yud jopiny ng'at ma jopiny dwaro titamo gin kik giyudigo koro gin ni igi wang' gi party to gin ei party podi koro ma joma riek kaka Newton ma olap dhoge ndong ne kom ma korgi kocha jok ma osebedo disenfranchise gi ema gidhi to gikawo to gidhi go mbele samoro be ginyalo kata wek party ma gidhi independent kata gijoin party matindo tindo koro apani jowa maketho yiero madhi mbele kaka wabunge kata jok man gi interest e county kanyo emowinjo bed ni siemo wang'gi mondo giwe jopiny oyier jogo ma gidwaro otherwise kwadhi kama to wabiro chido chuny jomoko kata kapok wachopo e yiero. Interest ginyalo duok piny nade nikech gin jogi mabede geto national election jod bura gi ema nigi lemo kirang jod bura ma Suna East nigi lemo ODM ka jod bura ma Ugunya machon ma sani jatend migawo nitiere kod mare mane en godo e duond bura mar ODM koro koonge jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pacho ka ne en jakom mar ODM ikine gi duto interest gi duto leadership kata kwa malo kodhi nyaka piny ka en ang'o ma ilaro piny ka ahinya jogi ema kawo jo county to dhi go piny kocha koso ipoge nade mondo mi japiny bende owinjane gimomiyo piny koni ema nyaka go e ground motegno mulo kata malo. Ong'en ng'ato wacho ni joge ono dwaro joge kar mondo yier joma kaka jatelo kapo ni adwaro bedo mbunge makarachuonyo abiro rito mondo elections go atima ka nitie tungni koni titemo kelo kwe e kind parties but asa ng'at madwaro bedo jatelo ok ibed ni ine partisan giminyal konygo to koro bedo matek nikech kaka isewacho ni iyudo ni jatelo mag party gin MPs podi party koni be gimake telo madongo moko governors party koni be gin jotend jo party koro bedo matek but koro en ni jopiny mondo ogol odok e itgi ni pod ka wach godag winji moyier ng'at ma minority pod ginyalo coalesce around somebody else kata ng'at gi mane gierono ma gimiya loch jopiny ema chiwo ko kiweri gi matindo tindo ma samoro bedo mikwalo gi to ng'eny gi to duond dhano ema chiwo ema miyo ji teko mar bedo jotelo. Kendo kamano ahinya e interest gi mana ka watieko e thuolo mar twak e wi yiero mag ODM Mheshimiwa Mnuve interest gi kama gintiere jopiny onego bed ni imiyo paro kata jopiny jokanyo mag duond bura mondo mi onene di gitimo gino madwarore kar kae party structures kata neno ne dieri oyud ratiro e yiero list miwachogi kik negi ka giwuok demokrasia en gimoro ma pod wapo yudo thuolo maneno e duond buche ma Kenya ka kose en mana gima en elusive en mana paro to kaka ibokete tim bedo matek. Erokamano aparo ni democracy in Africa bro beda mana mirage gima nikech interest mar jo siasa ma ng'at ma feel ni an koro an jatelo mar party ni kata en Wiper kata en ODM kata en UDA oparo ni nikech koro an gi interest mara to adwa chan gini the way I want koro nyaka chana to list mar bwana no nyaka obed go nikech en oparo ni using those people odhi bedo jatelo kata odhi yumbo kura lakini democracy should be that jopiny give their police station to giero ng'at ma gidwaro iwacho ni ka wabro yiero bwana ni youth leader ma bro bedo deputy mare ma bro bedo women rep ma bro bedo chairman yiera freely kamano so that now kata in kidwa chung ibro ibiro e ward wacho ni koro adwa list mar jopiny ose yiero kae mondo ati kodgi lakini king'iye maber sani ok en kamano for instance kaka Embakasi North nikech ana Kariobangi North to Kariobangi North en gi wani mar constituency mar Embakasi North nyocha na winjo list no se wuok kata before election mar nyoro kata nyoro no onge election ji kaka par beda kanyo
to koro giwacho ni mabiro bedo chairman, mabiro bedo, ok ber. Gini lando maber, waland ne jopiny ni chieng' kama wabiro timo yiero mar party, mar grassroots, mar Kariobangi kata mar kamora mora. Koro kwase lando, then jopiny biro mondo wabed gi registration mar parties mang'eny, like kaka itimre loka. In Europe, ki in ja ODM, in ja ODM. Ki in ja independent, in ja independent. Ki in ja party mora, in Wiper, in kanyo. Democracy in Europe, it's better nikech watch mar grassroots election. Chieng' no, jite wuok biro e polling station no. One jo ODM to kae wadwa yiero fulani. After that then, the list will be taken to the higher hierarchy mar party no. Lakini Kenya ka en mirage baba. To asayo jo parties, no ODM kende, to ODM be temoga sana nikech ODM timoga gigi mang'eny, which is commendable for you guys. Asaya ni kawatimo grassroots election, let it be free and fair. Wabunge, please don't interfere. Aspirants, please don't interfere. Work with the people. Majo piny oyiero to gi decide magi koro jo mawaduaro kaka wan. And by doing that, kata kwa chope watch mar 2027 yiero kata MCA mar kamora mora dhibedo mayot nikech jo piny biro yiero MCA ma gidwaro. Kata ka en MP gibiro yiero MP ma gidwaro. Kata ka en governor gidhiera era governor ma gidwaro. Lakini kawase chido gini stage mar grassroots election, koro ineno kata malo kanyo jo piny dwa bona ni, lakini party chiwo certificate to bwana moro, to koro gino ketho ga gik moko mang'eny. So let us our parties be democratic. Waweya ka jo piny dwaro ng'at fulani wamiye certificate roho safi, watim election magwa free and fair. Kochopo wach nomination maduong' mar kombe mar elective positions kaka MCA kaka MP, kajo piny dwaro ng'at fulani, please give him the certificate, to mano dhi bedo maber nikech mano democracy, to democracy lies in the people. Lakini mawan go sani en wach mar listing, ok en democracy, en listing. Nikech in idwa chung' kamoro to iseneno ni bwana ni en ng'ata, koro idecide ni bwana ni amiye certificate. Kata ka jo piny dware, kata ka ok gidwar. Abro miye gi thuon nikech an gi power. To gini nikech an gi unconnected a party, which is not right. Kawan dua parties wa gibed ma otegno maber, then the will of the people must always be respected. Ero kama na Munuve. Newton, kapoka golo pre chikarka. Jengoro rene karka. Hajuni rupin anomolo ka wok pala karachonyo North Ward. Yero e county okotimore makare. Orlando Jakom kar secretary. Odhi nyime ng'ama chielo wachne rupiny an Polo Kuto mar Rombe School. Akwayo johera mag ODM mondo tim yiero gi kwe. Wan ne wayiero gi kwe e Kobura Ward ka. Erokamano ahinya, mano Kobura e Nyando. Rupiny ok en gima ber ka ji monjore kendo hinyore e yiero ma ng'ato nego wadgi. En gima rach kabisa. Engineer Andrew Ouna Okuna wuoda yweyo kantin. Erokamano. Mosna welo kane studio ma Collins ka wuoka Mlolongo. Siasa ok en gima ber nikech tulo ane aluoro goyo ombulu 2022. Naloro goyo ombulu 2022. Kendo ok anyal riwo kama jo siasa nitie. Genero lal kama gintiere karka. Adogi thuolo ma dakika 10 kende tanga tieko mondo awene Sharon thuolo mar mondo mi wuo kodwa ka ng'ayudo thuolo ang' warang weche mamoko mapotimore oko ka to watiyo kopi mar ODM ni kama ntiere kodi ka Newton. Kama irango ni duon bura ochung'e. Dilus kod jotend chama kikono gi ang'o kawuok malo nikech kanyo miwacho ni ero kanyo ma gini chakre karito nyaka piny ka. Jowanya bedo ni seyo kata e county mane tulo ni owuoke ema nigi jakom mar ODM e Kenya mangima.
mano Governor Gladys Wanga ka iloso kode kachiel kod katendo ODM dikon yang otene kod yore mag tulo e kinde yiero ten yiero mapod dhi mbele podi. Gima nyalo wacho partiwa en ni jotendwa mag chama madongo ma bende oseyier onego wuok mondo kony party ni, because penjo kan to ere kaka MP nigi interest e chairman mar polling station manyaka bed mana ng'ate. Ndalo mane wan gi interest e delegates mag chama ne en ndalo mane chama nyalo yiero through delegates. Koro ne ng'ato ng'eyo ni mondo jogi obed mang'eny e delegates kacha mondo ka gidhi tiyiere gi delegates. To sani onge wach delegates bende yiero go ng'ato. Ji dhi either imiyi free ticket or idhi e competition. Competition midhiye en ni japiny mantie dala kuche miwuoyo kata mantie Nairobi ka miwuoyo to yieri. Sama koro ng'ato lwete ochot, for example maneno kotong' dhiwa, ng'ani samoro ka en ng'ama nigi family en mane breadwinner to this family, en ma kowuok gi lwete ka ne ngima to kelo chiemo. Sani wantie osuptal ithiedhe, who is going to pay for the bill? Number 2, jatelo manotiyo kode kata ng'ama notong'e ne opara ang'o seche manotimo gini, because wate wan joot achiel. Why should we fight in our own house? Nikech party election. Number 3, dwani mondo koro jotelo madongo machalo Junet gini, kichano ka Junet duong' kabisa party ka, to chair lady ma bende en governor wa bende nitie kendo duong' kabisa party ka. Ang'a mondo giketo kwe e kinde mag yiero, nikech gin gi teko mar de wacho ni kiny watimo yiero ni peacefully. MPs te waeka, MCs te waeka, anybody moyiero wae, wadhi wang'i gini, wambe wanene ka jogi time ang'o ka jogi time. Kon tie gima, nikech ibiro yudo ka samoro for example gimotimore Ndiwa, nitiere aspirant to gi incumbent. Jomo notong'ore ka achiel kuomgi en ng'at aspirant to ng'at achiel kuomgi en incumbent. Why do we have to bring our differences? Ang'o manyalo kel pogruok mar chama ir nyithindo moko mantie piny kucho ma samoro kata gimudho chama yudo godhiambo samoro ne pod onge go, to koro chake miye problem machielo. King'iyo party wa chama mar ODM ne ok wayude yo mayot, ne wayude ka wamanyo weche mag katiba mokelo counties, mokelo county government kawuono. Ang'o miyo wakethe sama koro nego wawinj maber e party. Koro advice manyalo miyo jo West just one, let us be sober. Waketo bongo bedo bongo maler maleo mang'iyo welfare mar nyathi ng'ato, because samo dhi e party election ang'o miyo nya ng'ato be gibeti ofune kata gi pala. We should inspect. Mbangi wasino kata mane funerals, jo ODM wa osetong'ore e funerals, pich osemako gi betni e funerals nikech gilaro kom mibiro ilandu ng'amo yombo 2027, not even 2026. In fact koko bende otimoregi, onge yiero kiny, onge yiero next year, onge yiero this year, yiero nitie 2027 dwe mar 8 ka gilando. Kata mana IBC pok obedo created manyalo lando ng'ama chielo moyombo. So ok understand gimiyo jo wadhi e party politics ma ng'ato to nyaka wadgi. My last word to the party, nikech ana ja ODM ma ok wuogi, en niya, wang'i yo mwaloso go party wa obed peaceful party. To ka ok watang' kaka jo party, mano ni mondo jo ODM tema winjo chikitgi, ka ok watang' kaka jo party, wadhi lose membership mar party because wantie ga big number moluoro dhao. Ng'ato kaka koro menwa mutira acha ok dwa ng'ama dhao bute. Jogi will join other different political parties, or they will go into to stand in as an independent candidate, oyombi kata yombe kantie chaos mutema ng'owa madhi betgi. Kora Gladys Wanga ma is my governor, en kom matek mbadi mana no konyagore kode kanyo. Man yo moro miluongo jo party tema ndie Kenya ka mondi gol duol kaka wuon party ni dhao kwadware yiero, wadware mondo ji otim yiero successfully. Cases mono dhi e court kaka moro ma East Kamagakwa kwano tere court gi achiel kuom aspirants nikech no feel ni yiero ok dhi timore maber. Gimiwa dates go to gimiwa jok ma observe gini mondo yier jogi mondo wagol our interest in this issue mar ODM grassroots election. To wadong' ne wang'iyo ni 2027 candidate wa madhi bedo president en Raila koso en ng'a. Mani gimonego beni candidate mar party awuoye chama, pok awuoye coalition, awuoye chama. Chama mar ODM. To nito koro bedo mana mager. Kanyo ok donji. Chama kaka mar atieko, chama kaka mar ODM dhi bedo gi presidential candidate ODM. Kendo en chama maduong' kendo emodhi tiyo, en emodhi kawo piny after William Ruto e next election. To kamano pok otimore. To sani
wakwani mondo wadhi wayombi 2027 election modhieni nyaka wa organize our house. Erokamano Newton Ogada. Lakini coalition tiedo. Po mana pod uko wasad. Wacho ni kocho mtu erokamano. Wakili kama ntiere kodi karka. Wan koro walore saa odong' mana ka dakika matin ahinya to atieko. Kamora tangi mede kanyo gi wach mari mogik. Duon buche warangi yo machal nade kidieny masani mokaw mana kura. Pogi kaw kura, koka gikaw kipande. Gin jok motieko form 4 ka. Gin jenzi bane ni ndara ka. Mogu kuom koka dhi kore kana mondo mi okaw kura. Girange yo machal nade ka girango kisting magin tiere godo ka gichomo yiero mabiro gidonjo duon buche. Ngene gige piny kaka siasa itego mana jo piny gi yiero ombulu. Tiyudo ni jok ma pok obedo registered gin joma ng'eny kabisa, ma sana gin nyithindo mane joma tindo mana yudo kipande machiegni monjo bende gikawo ombulu. To ka ponien mana go dhok gi wuoyo online to onge gima gidhi konyo go change ma gisebedo ka gidwaro. Change ne biro timana through balloting. To koro ka wachomo gike wach mar sana madhi mbele sani maporo liet mar Gachagua kaka no wuoyo nyoro. To nitie osiepna moro iluongo ni Collins Kendi wacho ni ka ng'ech owuok e pi to nyisi ni nyang' wiye baro, in ng'ama onge pi onge gi teko mar pingo wachno. Koro gik ma osenyisowa gi sani wang'i gi mos mbele ka gik moko bro fwenyore kaka nosewach ni adier ok nyal pandi kaka chieng' bende ok nyal pandi. Erokamano ahinya. Joel Mnuve wach mari mogik kwatieki. Wach mogik adwa wacho ni all the parties in Kenya watima fair nominations a grassroots. Wach mar Gachagua ni en mach mathoth sana, en mach maduong' kabisa. Investigation arm oteka route mare mondo wafwen kata watim investigation mondo wang'e ka adier makende ni Bwana Ruto ni president ma Kenya ka utimo gigi kata ka ok timgi. Mogik adwa nyiso osiepna ni wan Wakamba wasisapotu sana to wadwa team coalition kodu mondo 2027 wakaw serikali mondo wakon jopiny sandre sana, jopiny giwinjo malit makech sana. Newton osekuwayi jachiwo coalition mar Kalonzo. Erokamano Mnuve. Ka pok iloso Newton wasetieko karka ijana zaro kanyabo kwacho ni Cleophas Mosna jiranda mano Joel Mnuve mano jirani mara Kariobangi ka kone ni Gachagua bende owere kod damaging serious allegations mano wacho ni ka en kod genuine issues to dhi submit gi his allegations kod parliamentary committees. Wacho ni wach mara ropoka kod weche mathoth mano wacho ni bang being sent home for either misconduct or simply incompetence ok wabiyie mano kata weche go matin mantiere karkanyo. Erokamano kumote mari Shemotho wacho kama greetings Cleophas aluotwak kendo amor kaka obedo Kenya dhi marach kendo gweth ma Nyasaye ogikwewa. Ere kaka youth masoba bayo kidie kanisa in the name of siasa. Patriotism ne oserumo Kenya kendo picha Kenya ok dhi maber. Wacho ni leaders moyier ok chik kitgi ne jopiny nikech jopiny kogik yiero to imiyo gi mana mit bilie. Secondly, ODM pok notimo yiero mar kwe moko notimore Seth odiochieng' manyoro waneno report ka okelnwa gi George Juma. Youths pod ok oriekore kendo gin ema itiyo kodgi marach gi josiasa bende thothgi ema lalo ngimagi e yiero ka yiero. Lastly, akwede mag dhoudi osedonjo nyaka grassroots. Jodolo olamne Kenya mano ote makaw mogik koro kanga tieko. Wach mar coalition wach no wawe poko coalition ngini pod wane SBO, so I don't know okang'e gimotemo wacho to nyaka seche gine wachak waloso gimiluongo ni broad based. Koro coalition is real kech an koinjo kama ODM wuok SBO gine magino giwuoyo gi jirani gine megomba ng'amo wuok e UDA to wato poko wuok e SBO. Koro coalition no pod I don't understand it, but sani gimodeno wach kabisa mogik en niya ODM sani no winjore gi jo UDA gitimo gino ni broad based. Yani broad based tiende ne waketo differences kando what you know jopiny to kocho 2027 to ODM
kare kanyo dhi bedo failed ga candidate kaka loso ne mondo chung president obi ODM koni to chung as president candidate. Erokamano Newton kachel kora ka Joel Nuve mano MCA makare bangi North kachel kora ka Ochieng Ruor ma uchibaba okil kama lokero kamano kombedo kod okinyi makawuono kachel kora ka Newton Ogada mano no siasa en moro mara mabedo kudu kendo kwa twak mora challenge adek mar okinyi makonya kora moge jwang ema kelo wa giko mar chenro wadano tude kendo juma manyien chal mar piny Kenya ka inya bende chieng' tich ang'wen kwarango chal mar piny Kenya achiel kachel ka santa ngawel wet Sharon Ong'ao mang kelo cheno mara mbaka oromo achiel kachel onya ne piny Kenya to ringe machal nade enya kwarango yiero mag ODM jokanyo mag ODM di bedo karka Ochieng Jera Bill Otieno maja Youth League kachel kodaka Robert Nyasuna maja kanyo mag ODM di bedo karka achiel kachel Sadek Sani Nyakorom Sabich Oriki Masani nyika Cleophas Oluoch jakisumo kanya kor mukeo nyaka Chisango Medeno Ramogi TV. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for $318, down from $344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for $1,018, down from $1,210. 3 liters of cooking oil at $799, down from $1,060. 2-pack of 2 kg sugar, $578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Joker, home of discount. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno.
iluonga ni Evelyn Mudoka. Mondo mi yudi galagala kaka skiza tur mari, di star 860 star 416 hash. Ramogi TV en ot mar jower.